Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotele kod jatend kweth manok e od bura no Opiyo Wandayi koro dwaro ni mondo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ondik dhoge kobila kaluwore kod weche mane jatelono ogole dhoge e kar jot ma jatend piny Nairobi. Kagiloso kod ute fwambo eliare mar od bura giluwo ni chenrogo mag ng'anyo chieng' wuok tich en mar sundo piny owacho mondo okel fuong'ruok e pek mar ochumi ne oganda jo Kenya. We want the authorities and to call upon the DCI to ask Mr. Gachagua to record a statement on the utterances regarding the life of Honorable Raila Amolo Odinga. He is on record as having stated that there is going to be a final solution to what he sees as the problem of the Odingas from the time of Ramogi. The call by Mr. Ruto that Honorable Odinga agrees with the police how to go about the demonstrations is uncalled for, is unnecessary. The police know their duty, which is to protect lives and property of Kenyans. It is not the work of Raila Odinga or anybody else in Azimio to help them do their work. Jod bura mag Kenya Kwanza koro wuok tung' mosuo kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kagicheo chenro mage mag ng'anyo mochano bago e dirwa ma Nairobi chieng' wuok tich juma mabiro. Kotelegi kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa, jod bura go wacho ni chenro ma Azimio chano timo en mar ketho chik kendo tang'o picha mar temo loko loch matiyo sani. Walter Nyambaga ne ni e od bura kendo miyo wali podno. Kagiloso kod ute mag fwambo eliare mar od bura mamalo e kweth jo od bura ma Kenya Kwanza idhore kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kagikoni chenro mag ng'anyo mage ogin mago makelo ber ne oganda. That the planned disruptions planned for Monday are desperate, selfish, evil, treasonable, and unpatriotic actions of a sole loser. And just like in the past, there is only one man who benefits from such chaos, Raila Odinga. Jo Kenya Kwanza ni Odinga ne jatend piny William Ruto ne kod chenro mag dongo uchumi mar Kenya e kendo thuolo mag siasa mane Odinga othung'ogo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e kod mosenindo Mwai Kibaki ok nyal tiyo sani. Kindegi en kinde mag pango, ok kinde mag muko. Ngech mwaringo mwadhi streets ni pile pile nwadhi ng'anyo ni waseng'anyo gini mang'eny. To kwa ng'anyo to kwayro gi mwadwaro. Kindegi kwa ng'anyo kwayro gi mwadwaro. Bana go mkabisa nwangni wawe wach mang'anyo ni. Mr. Odinga is now pointing fingers at this regime and the Kenya Kwanza administration for the high cost of living. But we want to call his bluff. It is Mr. Odinga who cheered on as the last handshake administration was looting this country dry. Jod bura go chayo dwaro mar Azimio mar timo nonro ne sava mar IEBC kanyakla kod chuogo kamiti madhi yiero commissioners mag IEBC. The IEBC Act that created the Cherera 4 Commission, that law was authored by Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. What the Kenya Kwanza administration has done is to comply with the court order that removed the 4 panelists that were being nominated by the Parliamentary Service Commission. Therefore, Raila cannot pretend that there is a new law. It is the same law. Jotelo go kone jotimo alani onge koko mabiro timore boma Nairobi e kendo gikoni obila mondo beda kicha. We will not be cowed. Civil servants will come to work as usual. Everything will go on as usual. E kinde ma kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla kod mago ma Kenya Kwanza lieko ywaruok motel ne ng'anyo mochan chieng' wuok tich manyien. Japiny odong' kod penje dhod chunygi ni te kinde ma rwedhi rakore, lume ma inyore koso tung' mag rwedhi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, eliare mar od bura, Nairobi.